schizophrenia. Bese winjo gima kamano. Ponono ni podi kata ponono ni se winje adwa mana mondo mi kawie thuolo matin nikech kanye kama odwa goye mbaka odiechieng' ma kawuono. Iluonga ni Ruth Otieno machiegni penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wasechopo e studio ka adhi miye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en nyakanye olony e weche mage kokwa ketho kinde kata matin twakwa en schizophrenia. Machiegni daktari. Erokamano ahinya Ruth, nyinga en Caroline Atieno Bonyo, anyaringa Kojwach. Atiyo osiptal mar Homa Bay County Teaching and Referral Hospital kod Oasis Doctors Plaza. Alonye weche tuoche mag paro kata tuoche mag obwongo iluonga ni psychiatrist gi dho ngere. Amor mokalo ni yudo thuolo mondo mwagoye mbaka kati puonjwa wapuonjre chenro mar penj laktar. Kaka na wacho ka wachako chenro ni schizophrenia. Schizophrenia en ang'o Dr. Carol? Schizophrenia en tuo mar obwongo kata tuoche mar paro. En achiel kuom tuoche mag paro mang'eny ji ong'eyo kendo ng'eny ji neno kendo ng'eny ji kowinjo tuo mar paro to giparo mana tuo mar schizophrenia. Owuok kuom wach ma ji wacho ga ni ng'ane ame chizi. Koro kowacho ni chizi tiende ni schizophrenia. En tuo mar paro ma affect kaka waparo, kaka wafeel, wawinje chunywa kata kaka emotions wachalo, kasto bang'e affect kaka wakawre kata kaka wating'ore iluongo ni behavior. Koro affect gik moko adek, kaka waparo, kaka wawinjo, gi kaka wating'ore kata kaka wabehave. Ma en tuo mantiere kaka dhiro to ngimani duto te nikech ng'eni ka ose rocho kaka iparo, kaka iting'ori in owuon kata kaka iwinje chunyi, mano en gima rocho ngimani duto te. Kabisa. Awinjo kimulo kacha ni en achiel kuom tuoche ma bende thoth ji thoro ng'eyo kata ging'eyo ni en ang'o matut. Wantiere kod tuoche mopogore opogore mag dang'ni mag paro. Schizophrenia ni yudore kidieny mane? En achiel e adek, achiel e abich e tuoche mag dang'ni mag paro. Luare namba di? Onyalo luare namba 3, 4 ka bang' depression ema ng'eny kabisa. Anxiety mwueka, kasto schizophrenia bire namba 3 kae. Manzo ni en gima ntiere? En gima nitie kendo ng'eny kabisa. Othoro ng'eny kuom jomage, joma mine, joma chuo, joma pod tindo, joma higi oseniang' koso. Erokamano ahinya. Schizophrenia ng'enyne ochakore kuom jok matindo, kaka jok manyiri inayudo jok manyiri ochakore kuom higa 18 nyaka 25, jok machuo ochakore kar higa 25 nyaka higa 35. Koro ochakore sama ng'ato pod tin cha, to ng'enyne ok fwenye ndalo ma ng'ato tin, no ifwenye kaka ng'ato medo dongo. Thothne ok fwenye nikech ang'o? Opondo nikech ang'o? Thothne ok fwenye nikech ji mang'eny pod okia ni en tuo mar schizophrenia. Ikete ka gik moko nikech achiel kuom ranyisi gi ni kibet gi tuo no in ng'ama wuoyo kende, in ng'ama timo gik moko kawaida, koro ineno ni in gi jochiende, ineno ni onego teri ka juoga, ineno ni ghost jochiende mopong', in gi gik moko mawuoyo kuomi, ok gine ni en tuo. Koro iyudo ka kao thuolo mang'eny kabisa kapok obedo diagnosed kendo kapok ochaki e yath. Iwacho no kacha ni thothne obedo kuom nyithindo manyiri kipimo kod joma chuo. Kuom nyithindo manyiri e kidigni 10, 18, 19 nyaka 25. Ang'a timore diere kama omiyo thoro bedo mang'eny kanyo. Yiena mondo mi aduoke kanyo mana matin mondo mi wamed ng'eyo matut kaka wamedo sudo. Erokamano Ruth. E diere ka yudo ka higni 18 kae ma sama nyithindo manyiri kata nyithindo mang'eny gi struggle gi weche mag identity. Gidwa ng'ere ni gin kanye, gin e group mane, gimanyo group ma gibed gi associate themselves with. Koro yudo ka gik mang'eny kabisa timore e higani. Ma dhi miyo gibet gi paro mang'eny ma nyalo miyo paro gi ni riwre kata paro wilre kuomgi ma gibed gi tuo mar schizophrenia. Ma thothne en mana weche mag identity. Ng'ato dwani mondo mi ong'ire kata ochal nade. Mulna weche mag identity gi mana matin nono. Weche mag identity nitie group moro kata age moro maka nyathi grow to sechopo sana higa 18 ka yudo ka gisetieko klas 12 kata gine klas 12 kanyo. Koro sechego gi magidwa fwenyo gik mang'eny, yudo ka e kinde ne gichako fwenyo gik moko kaka substance, seche gi magichako abuse substances, gidwa ng'iyo ni to njaga ma ji madho gi chal nade, gidwa ng'iyo ni to kong'o ma ji madho gi teta ng'atime, ng'ato winjo nade kotiyo kode. Seche gi ma gin gi stress mang'eny, issues mag relationship chando gi, yudo ka miyo gi stress kabisa. Seche gi minya yudo ka
gibete kata kane nitie family history nikech embo owuothe e genes kane nitiere genes ka mag tuoche mag wilruok mar paro to nikech stress mang'eny ma nyithindo gi kale kindegi chiyo nyaka genes ka magichak bet gi symptoms kata gichak present gi symptoms mag schizophrenia. Koro e kinde ka gik weche ng'eny chakre higa 18 nyaka 25 ka weche ng'eny ma seche gi ma gichako yudo nyaka periods gi to periods be biro gi weche gi nitie moko mabiro maber nitie moko mabiro moko winjore. Koro stress mora mora madimak gi e kinde ka nyalo miyo gibet gi tuoche gi. Ma ochal gi moro mopondo kamoro marita gi matuge mathoth ne utugore seche ma gik moko kata lokruok thoro bede ngima ahinya nyathi manyako. Kuom ranyisi daktari wacho ni inyalo luongi ni neko to ken neko koso en neko daktari. Eto neko wawacha adier schizophrenia en neko. Gina wacho ni owuok kuom ng'eny ji ma jonek ne wacho ni gichizi. Koro en neko schizophrenia na en abet janeko chuth mato koro janeko ma janeko makora pani wagole nying mar kisungu ni wawe lose wawe wire gimo wachome achoma ni en neko ema wawuoye nyakwara mogi ajwang'. Bende ning'eyo ni thothne nyathi manyako kochopo higni 18 nyaka higni 25 entiere kod thuolo mamalo mokalo mar bedo kod tuo mar schizophrenia ma bende kwachomo gi dholo maber en neko. Kotende kod gik mang'eny mathoro timore e ngima nyathi manyako ni. Dende lokore, system ne lokore, to marache moloyo ni kapo nono ringe anyuola nikech genes mag neko gi ringo e anyuola ni. Mula nyithindo ma yawuoyi ang'o ma protect gi kata ang'o ma rito gi nikech gin bende kind higni gi gimbe gintiere kod lokruoge gi gin bende gimanyo identity gin bende system gi lokore kod weche ma kamago to samoro gin bende gintiere kod anyuola kata family manitiere kod chandruok mar schizophrenia ni. Erokamano ahinya Ruth. Nyithindo ma jowuoyi seche moko akia ni awach nang'o lakini iyudo ka gin bet gi tegno matin. Iyudo ka weche mag stress gi ok ter gi piny kaka tero nyithindo manyiri. Iyudo ka weche mag ngima nitie kaka gihandle weche mar ngima mopogore gi nyithindo manyiri ma koro chopo mana margi chakore higni 25 kadhi mbele. Iyudo ka mbele ka osetemo kopo osetemo timo gimoro amora monyal makoro kachopo higni 25 to koro tame ka iyudo kochako bet gi symptoms kata ranyisi mag tuoche mag neko gi. Higni 25 kadhi mbele kosetemo ang'o daktari? Kosetiyo gi coping skills osetiyo gi gigo mageng'e gigo ma kako nyalo kale stress mora mora osetemo mo nikech society ema wacho ni nyithindo ma jowuoyi strong anto ok ayie kodgi lakini kuom adier iyudo ka kaka nyathi ma wuoyi nyalo handle stress gi kaka nyathi ma nyako nyalo handle stress opogore. Nyathi ma wuoyi bet nyalo kawo muda maduong' kapok gini onyore to nyathi ma nyako to kawuono to kiny en osebet matuo kendo tuo kabisa. Schizophrenia neko obire kidienje adi daktari kosena achiel ni ng'ane nigi schizophrenia ng'ane janeko to kapo nitiere kidienje kata types githoro bedo mage kod ranyisi kata gigo makelo gi. Erokamano ahinya Ruth. Kawuoyo kuom types nitie lokruok bet mang'eny kinde ka kinde kaka imedo tim nonro. Chon ne wantiere gi types to sani to types gi owuok. Sani ok wati gi types mora mora lakini types machon ka ne gin kidienje 4. Nitie mane iluongo ni paranoid. Paranoid tiende ni ng'ato en irrational. En gi negative thinking. Gik moparo te oparo mana on the negative side. Osiko winjo mani ng'ane dhi timo na gima rach, joka ng'ane ok dwara, joka ng'ane ok ohero gima timo. Oparo mana gik ma ok owinjore. Machielo nitiere ni catatonic. Catatonic tiende ni omako muscles. Inyayudo ka iwuotho e street te yudo iromo gi janeko to siko luorore aluora kamoro achiel odhi koni odhi koni oduogi kata koth goye kata ang' piny chidone to kochako luorore to ok otieki kata kochako timo gimoro chako timo kata mana lwete mochako timo ni otimo repetitive behavior gima sik nuore sate. Kaso nitie mar disorganization. Gina jok man gin disorganized onge gimoro mar gimopangore moro kowuoyo onyalo wacho wach moro chikre ochako dhi e moro chako chikre odhi e moro kata kako oting'ore kako behave otimo gik ma ok kawaida ma iyudo ka ng'ato wuotho nyaka duk ng'ato wuotho e chiro oting'o mizigni mang'eny kabisa otimo gik moko ma ok kawaida. Nitiere undifferentiated ma ok ding'e en gi symptoms oting'o paranoid oting'o catatonic oting'o disorganized gin mo gi symptoms gi obet kanyakla. Kasto nitiere residual tiende ni nigi negative symptoms gin gi
bongo kaka ogin motivated ina kanyo ichio gokinyi ionge gi interest e gimoro amora mitimo ichio gokinyi ionge motivation moro amora ionge onge gima ber ni e piny ni gimoro amora rachni ini gimoro amora chwanyi wacho ni in flat wakia kati mor wakia ta koro ne giywagi okinyal express emotion moro amora lakini classification yen machon sani nitie mano gol sani wawacho acha ni neko kata schizophrenia in general en machon to kata kamano tiene kaka nokonyo mondo mi understand kata wang'e matut gima kidienje mopogore mag neko kod timbe ma ng'ato nyalo timo ka entiere kidienje no. Dr. Caro, moro no kang'eyo kata moro oganda wa mang'eny no kong'eyo ni beda disorganized bende en mana kidienje mar neko ma disorganized speech iwuoyo to sama isechikori kamoro kiwuotho duke streets to in gi schizophrenia kidienje ni en kidienje mar neko samoro ina ng'atno ma onge gima moro gik moko richo ni te kare en type mar neko kopogore kod nyithindo manyiri kindi higni 18 nyaka 25 gi yawuoyi mosetemo bedo kod coping mechanisms chakre higni 25 kadhi mbele to ok ginyalo jomagi kendo mantiere kod thuolo mamalo manyalo bedo kod neko ma bende iwacho ni ng'eny mokalo neko nawacho young people adolescents ka youth lakini kata nyithindo matindo nitiere type moro iluongo ni early onset schizophrenia ochakore nyathi yudo ka jegni 5 to sechako bet gi symptoms kata ranyisi mag schizophrenia kata ranyisi mag neko iyudo ka igni mapinygo udhigo dadhiya mos to ng'enyne ok fweny aya ng'ato be adulthood ng'ato kaka medo dongo igni 35 kadhi mbele pod tuoni nyalo biro kaluwore gi gik makele mapogore opogore pimna mana matin nono daktari maringo e anyuolani gik makelo schizophrenia odhuro pok nawacho mano bet maringo anyuola no en achiel kuom inyalo yudo ka e familia moko jite gin jonekni iyudo ka dayo ne janeko nyakwaro bochako bet gi neko wadgi moro nergi moro matieni kaka mana tuo mar pressure gi tuo mar sukari gi tuoche mamoko maringe remo tuo mar neko be ringe remo machielo makelo en gik makech ma tinde watiyo godo gi kaka kong'o sana njaga ndawa mang'eny gik mira gik mang'eny ma dhi obwongo ma tinde watiyo go iyudo ka sama gisedhi kanyo misetiyo kodgi mang'eny tiyudo ka wi koro wilore ilokori janeko sana njaga inya yudo ni ng'ato nigi maringi anyuola ne to pok nonyisore nyaka ne dobed maduong' matin makoro osebet maduong' to chieng' moro achiel odhi obilo njaga ikele hospital kod tuwe gi to logo koko lonyore duk gik machal kamago nikech jeans kane ni kuome koro yudo mana trigger yudo gima chalo switch modhi adhiya to diye to jeans ka otimore nade oneno koro nitie ma ikelo gi jeans nitie mikelo gi substances nitie mikelo gi conditions moko samoro ng'ato inya yudo ko osebet matuo osechandre gi tuo mar sukari osechandre gi tuo mar pressure tuoche ma chronic gi kaka gimedo dhi onyalo dhi nyaka obwongo ni mo pachi wilre milokri janeko machielo kendo inyalo kele gi stress ma pile ka pile samoro odiochieng' moro achiel ng'ati moro tho odiochieng' no pesa moro lal stress ma pile ka pile ma sik nuore to onge gimitime nyalo dhi machop kama koro wilo pachi milokri janeko magi mileronwa ka daktari ni kutinde kod gik matimore kit ngimawa kaka dhano ntiere moko onego bed ni ling'aling'a stress mang'eny chandruok mang'eny chuny maonge kod mor mang'eny ka onge gimotime to nyalo kelo ni chandruok ma kapono ni family u kata daw moro nitiere kod schizophrenia kata neko to gini nyalo tugi makoro chako muoji kapok wadhi e yo daktari imulonwa kamoro kanyo weche mag kong'o kaachiel kod njaga iwacho kata nitiere kaka odhi e obwongo to onyalo tuge onyalo bedo trigger kapono no ken mar anyuola to ng'ato tiya kod kong'o kaachiel kod njaga bende nyalo kelo schizophrenia kata neko erokamano ahinya Ruth kong'o gi njaga nawacho ni sana njaga kelo schizophrenia nikech kelo neko nikech neko ni ya e obwongo wa ema tuo to ng'enye sama watiyo gi kong'o gi njaga gigi te dhi e obwongo wa
to sama gisedhi obwongo wani to gidhi interfere gi chemicals moko nitiere obwongo wa ma control kaka ng'ato paro, kaka ng'ato winjo, kaka ng'ato kaore kata kaka ng'ato ting'ore. To kongo gi njaga gi kosedhi obwongo to gidhi tero chemicals ka moko dhi malo, moko dhi piny ma ng'ato lokre janeko. Yenwa wakaw yoyo nyakora Mugia Jwang' wawuoyo kuom neko. Kisungu koro kete morwako ne nanga ni schizophrenia. To ena neko gik mang'eny nyalo kele, stress makiny ka kiny ngima ng'ato to onge gimitimo, oringe anyuola nyalo kelo ni neko. Samoro bende itiyo kod gik moko kaka kong'o ahinya njaga kaka daktari wacho, gigi dhi maringa madonje obwongo. Ka ngodhi odonje obwongo oloko pattern kaka obwongo tiyo, oloko kaka hormones wuok e obwongo ka, oketho nyaka leche moko matindo tindo mag remo mane obwongo ka, ma ang' nolok gik mang'eny e obwongo manyalo kelo ni neko, ma bende idendo ni schizophrenia. Diher mondo mi wamed konyore kata wamed ng'iyo ni to bende inyalo konye, bende inyalo thiedhe koso. Kapo nono diher mano to kik iwe mokitudori kode kidieny mar 2 e chenro mar penj laktar ma kawuono. Safaricom sambaza furaha caravan ikishirikiana na Royal Media Services. Sasa tuelekea Embu na viunga vyake. Ni sambaza furaha Embu edition tarehe 23 mwezi huu wa Novemba. Jumuika na watangazaji wapendao kutoka Wimwaro FM na Inoro FM, Murimi wa Kamwendia, Jeff Kuria, Mzee Big G, Wamboi wa Githongo, Njeru KK na DJ K Bush, pamoja na wasanii Ben Githae, Moses Nyaga na Sams. Tutaanzia Runyenjes na kuelekea maeneo ya Embu, Kutus, Kerugoya, Kagio na kumalizia Sagana. Usikose kujumuika kwenye shamra hizi za sambaza furaha caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. The mountains of Hallelujah. Ochako. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Nyakwaramogi, tuo okgoga odi. Sickle cell is not a disease that it just comes and go. Kendo tuo nyalo limo ng'ata, obed nyathi kata ng'ama duong'. Being left with a child who is a sickle, it's really demanding, and I feel very much frustrated because at times you don't even have cash. Taking drugs throughout, it's very tiring, and sometimes I just feel like to stop taking them. Achiedh nade mokale, ahinya e ndalo ma otimo e penj mar KCSE. Alam maduong' mar NED en mondo miyo changi kendo chop lek mare. Somo ei midekre. Mana e Ramogi TV, Kick By. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos.
okelo ni ahonda dil majony Luw weche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111 Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Machiegni kendo, kiseneno ranyisi mopogore opogore kuom ng'ato kaka Dr. Carol ne pimonwa, ineno ka otimatima gimoro mano ok otimga. Samoro omuoch, koro wuotha duk. Samoro pangore aponga kamoro achiel, ma odhi oduogi kata koth chwe to kanyo emosike. Samoro wacho weche ma ok opangore kata ma disorganized. Ineno ka ngima ng'ato lokore. En ang'o monego beni timo? Wathoro ga bedo kod weche mang'eny daktari, ma yudo ni ng'ato wacho ni, oh, gini to nyaka beni en anyuola emowuok na ne nyathina piny, kata emowuok na piny. Ma yudo ni seche ma ng'ato neno ranyisi gi, to nitie gik mang'eny mwatimo kaka oganda ahinya wan kaka jorotenge. Kineno ranyisi gi daktari, en ang'o monego beni timo mondo mi jatuo ka gini pok odhi ahinya? Erokamano ahinya Ruth. Ranyisi gi pok awacho moko kuomgi gidhuro. Wanyalo medo moko kuom ranyisi ma sana mabet waluongo gi ni positive symptoms. Gin symptoms ma kwang'iyo to wacho ni magi to symptoms maber ma ng'ama nyalo chango piyo. Achiel kuomgi en wuoyo kendo, waluongo ni hallucinations. Mano positive symptom. Iyudo ka ng'ato wuoyo kende o affect senses wa. Ng'ato wuoyo kende, ng'ato winjo ka ji wuoyo, winjo gi ite, hallucinations. Owinjo moko neno gik ma jomoko to ok ne, owinjo ka gik moko wuothe dende, owinjo ka gimoro dung'ne. Ng'ato nyako ni gimoro dung' kato ok owinjo. Matiende senses wa beach marwa mag dhano gi affect, iluongo ni hallucinations. Machielo iluongo ni delusions. Delusions tiende ni ng'ato believe gimoro to gimo believe ni ok en gima right kendo ok en gima owinjore, to kitemo pinge makati kone ni ma to ok owinjore to uchwanyori kode. Matiende en mano gimo ong'eyo. Anya chiwo ranyisi ni nitie biluongo ni delusions of paranoid man wawacho cha. Iketa pachi ni joka ng'ane ok dwara, joka ng'ane ok ohera, joka ng'ane ok ohero somba. Koro kiseketo mane pachi, kata ng'ato tem koni ni onge ng'a timo ni marach, to ing'e ni ng'ato timo ni marach en gimi iseng'eyo, iluongo ni delusions. Machielo en disorganization kaka nwasewacho cha. Kaki wuoyo weche gi ok pangre, inya wacho ma chikri dhie moro, ichaki wuoyo, ileng mang'eny kapok ichaki wuoyo. Kasto ibedo disorganized in behavior be. Kaki ting'ori, inya yudo kitimo gik ma ok kawaida. In pinyoru, in kare ji nindo, in kokichiewo. Samo nego beni ji chiemo, in idhi timo gimopogore. Mago luongo ni positive signs. Kasto nitiere negative signs. Negative signs tiende ni moko achiel kuom gin kaka ionge gi interest, ionge gi gimoro amora maberni. Gik moko ok dhi ne kari, isolate, ipondo, ok idwa bet kuma ji nitiere. Ionge gi motivation, gimoro ma nyalo mi chiewo gokinyi dhi tim kamoro, itim tiji moro, mano onge kata matin. Kasto nitiere symptoms ma affect kaka our cognition, kaka onego beni obwongo watiyo. Iyudo ka in gi kaki concentrate, attention, gimoro ni inyalo keti pachi gimoro mitim maber. Attention and concentration obedo affected kabisa. Okinyal concentrate, okinyal pay attention ne gimoro amora matimore. Kasto gi paro, memory bodhi, wiyi wil kata gi nying jodalau, wiyi wil gi nying nyathidi, memory ni olal kabisa. Magi ranyisi mag tuo mar neko. Koro ni penjo ni inyalo konye nang'o? Kapok wadonjo kama kaka inyalo bi mondo mi omany kony, yud kaka inyalo kony jatuo ni. Awinjo kiwacho kamoro kacha ni ma positive. Positive ok ang'eyo, to seche ma ng'ato wuoyo kende, seche ma ng'ato speech ni obedo affected, seche ma gigi duto tetimore, un kaka jolony, ang'o momiyo uluongo magi ni positive? Waluongo magi ni positive nikech sama waseneno ma to tuo nyisore. Tuo nyisore maber kabisa. Nikech samoro mar negative cha, matieni tuo pod opondo, ok nenre maber, samoro okidi shua kata ng'ani janeko kata ng'ani wato ni en koro timre nade obed kamano. Lakini ma positive gi, tinde en adier ni ng'ani to wuoyo kende. Ng'ani to oketo gini e pache gima onge. Ng'ani disorganized, gige ok opangore. Koro positive matieni gi respond piyo to yath kendo giketo diagnosis beto mayot. Emo miluonge ni positive. Nikech en ni komo senenore, gimi pando ka koro onge, koro inyalo chak many kaka inyalo kony ng'ato mapiyo piyo.
abnormal motor behavior, mano ni semulo wakacha delusions, hallucinations neno kendo winjo gik moko maonge, disorganized thinking, pachi ok par moriere tir. Gigi ne kamora mora. Gin disorganized ka kiting'ori, ka kiparo, ka kiwuoyo gigi ok opangore e yo mowinjore. Ng'ato koseneno ranyisi gi Dr. Carol mobiro iri. Nitiere kaka timo diagnosis to kantiere titime nao? Ranyisi gi ng'eny ne ng'ato ok ding'e. Nikech nyadi mang'eny wawuoyo kendo wadong'. Kata inyalo yudo kiwuotho e ndara tigo kwan mar pesa mionge go mapok obiro pod irito. Koro ranyisi gi onego bene gidhi kuom duration mar dweche 6. Gibet kanyo dweche 6 pile pile ng'ato neno gi ng'at machiele makoni. Ng'at machiele makoni to ng'ane karini nenang'o. Kariti wuo kede nang'o. Ji ema biro to koni. Iwacho ga ni jok mantiere gi tuo mar neko kata jok mantiere gi tuo mar schizophrenia gin e pinygi. Gin e pinygi, e pinygi no nitie jok ma giwuoyo godo, nitie mbaka ma gigoyo, nitie achiel ariyo ma gitimo e pinygi no. Gi dho ngere wacho ni they are detached from reality. Gikia gima dhi mbele kamoro amora. Koro diagnosis ng'enyne onge lab mwatere ji, onge picha mwagoyo. Kibiro gi ng'ato tikonwa ni chakre dwe mar 2 nyaka dwe mar 3 kata dwe mar 4 ng'ane osebet ka chalo kama, osebet kowuoyo kende, osebet ko olorore e yot, osebet ka ok odwa wuoyo gi ji, osebet koneno gik moko ma wan ok wane. Koro kaluwore gi symptoms mobio lerni mage mwachiwo godo diagnosis gi duration mawacho no. Makuru tiyo kod symptoms mane kod schizophrenia test. Utiyo kod symptoms ung'iyo ni to ng'ane chal nade. Kuom ranyisi wawuonde ni okel ni jatuo Dr. Carol. Ntiere penjo mibo penjo ng'at mokele, kata ntiere penjo mibo penje, inyalo miwa sample mar penjo mibro penjo kotenore kod ranyisi gi mondo mi ichope diagnosis. Ng'enyne ng'at mokele no en ng'ama konyowa kabisa e diagnosis. Kaka ranyisi wabiro penje wach mar hallucinations cha, wabiro kone penje ni dweche 6 mokalo. Osebet koneno gik moko ma uno kone. Nikech unyalo bet ng'ate ot kamoro to kone ni ne thuol cha. Kendo thuol biro ma en oneno ma thuol no dhi kaya dier moringi. To un to ok utim nade? Ok une. Kata nyako ni ok winj kaka ji wer ka. Ma kanisa mane moyaw machiegni kodwa ni. To kanisa no jomoko ok timre nade? Ok winji. Koro symptoms kaka mag hallucinations gi. Ng'amo kelo jatuo dhi bet ng'ama ber kabisa makono kaka gino osebet katibore gi muda mose ekaw kata delusions mana wacho ka yie kuom gima onge ikete pachni mate adier ma ka ng'ato tema pingi tu chwanyoru kendo iwuo kata kanye kata dhao nyalo wuo. Ng'at mokelo jatuo ne nyalo nyiswa ni ma osebet katimore. Iwacho kacha ni nyaka ranyisi gi nen kuom dweche 6. Ma ka dweche 6 pok oromo pod ok oyieni wacho ni ma en schizophrenia koso koro pod nyalo sim ni nyalo bedo en to tok dweche 6 kok nyalo asate ni ma to en schizophrenia. Ero kamano ahinya Ruth. Awacho dweche 6 nikech kapok obed dweche 6 to nitie kaka waluongo ni acute matiani onset ne tin. Acute psychosis kata brief psychotic disorder. Onyalo maki jumbe 2 ni dhi liel ni timo gimoro bet gi stress kabisa. Oriduo ka pachi owilore mar jumbe 2 mano wacho ni brief matiani osekaw thuolo machuok. To ko wuok e jumbe 2 mochako dhi chakre jumbe 2 kata dwe 1 nyaka dweche 5 pok onyona 6 cha waluonge ni schizophreniform matieni odwa chalo schizophrenia lakini pok ochopo neko motegno. Schizophrenia chalo neko motegno kaka tuoche moko bet motegno schizophrenia be nyalo tegno. Koro waluonge ni macha schizophreniform kasto wachope schizophrenia. Koro wachako gi brief psychotic disorder wadhi schizophreniform disorder kasto wachope neko ma en schizophrenia. Ma gima kelo pogruok ni en mana thuolo kata kinde. To ranyisi gina maka. Ranyisi to chalre. Ma inyalo neno ng'ato wuoyo kende en janeko ten mana ni pok ochopo dweche 6 koro kodhi wacho ni en neko ne. Bende seche ma ochopo dweche 6 ka ng'ato oseneno ranyisi mobiro iri ma itimo nonro kotenore kod penjo mipenjo ranyisi mineno kati bro wacho ni ma to en schizophrenia kendo isehakikisha. Jomoko bende wacho ga ni nitiere yedhe moko ma meroji kata yedhe ma tekre gi ng'enye kuom ranyisi ma ichwoyo ma ikete kod weche makamago magi bende chwalo ga thuolo mar bedo kod schizophrenia kata neko. Njaga ni mulo no kopogore kod njaga yedhe mamoko. Yedhe odhuro, yedhe waluongo gi ni psychoactive substances. Njaga en mana achiel kuom gi. Gidhuro kata mana gulu mineno kanyo. Nyithindo moko mane streets tiyo gi.
Sama utiyo kode odhi obwongo. Yath moro amora minyalo tiyo godo to dhi obwongo ni to meri. Mano yath manyalo kelo schizophrenia. Njaga nitiere, ndawa nitie, mera, mogoka, kong'o, gimoro amora mamero ji ma nyithindo matindo sana sani tiyo godo youths nyalo kelo schizophrenia. Ma oganda onego bed motang' mokalo kotindo kod gik mantiere e anyuola. Iwacho ga kata nitiere gimoro ni induction kuom ranyisi ka ng'ato tiyo kod yedhe mamero ji kachiel kod gik ma kamago. To ni wacho kata nitiere anyuola kata families ma bende gini nitiere kuom gimoro ng'ato ne bedo induced, ok ni otiyo godo, ok ni otiyo gi njaga modhi modonje wiye kata moloko pattern mar obwongo kata yedhe mamoko gi. Seche ma pod nitiere level ma pod irwake kata ma pod introduced e gini, bende nyalo tugo gini mawuogi. Mano mana matin. Nawacho ni luwore ji opogore. Iyudo ka ng'ato koni niya, an asetiyo gi njaga higni 5 kata 20 kata di to pok nalokora janeko. Tiyudo ka ng'ato dhi obilo mana njaga odiochieng' achiel. To chieng'no en janeko motwe mana gi tol mikelo osiptal. Genetics manawacho ka timo kama duong' malin. Nikech samoro in gi genes gi dendi titimori nade ikia to koni ni bibila ne matin. To kaki bilo na kaki timori nade kaki lokori jadhi ochiwo chalo gi matrego chalo switch modhi odi to tuo uwuok kama ne entie. Koro dhano opogore. Ng'ato nyako ni tigo kata nasetiyogo to pok alokora janeko. Ng'ato be koni an atemo dichiel to idiro loka ne. Koro luwore kapok idonje gik machal kamago ne ging'eni background to chal nade. To jomoko mawacho ga ni gini katiyogo to miya puro matek kata miya tiyo matek mokalo ma ok aol. Ma bende ni kidieny mar neko daktari. Nikech wacho ni kapono ni oywaye matin to nyalo puro kata odiochieng' mangima kata kech ok kae. Samo ywaye ne gini dhi obwongo. Kata mana puro ma ng'ato puro no. Opuro ko yagi obwongo ne. To sama gino se dhi obwongo ne ni miye teko moro ma ok kawaida. Matieni adier to nyalo mi iti. To ok en gima ber nikech kaka imedo tiyo kode tiji te dhi maber to medo hinyi ma chieng' moro obwongo ni chop kama koro owilore monge gimoro amora minyalo time. Kuom ranyisi seche ma koro imedo tiyo kode inyalo tije ni to dhi mbele maber nikech ni ilonye weche mag obwongo, weche mag kaka obwongo tiyo kod weche makamago, pimnwa wuothe kodwa ang'a medo timore e obwongo seche ma tije ni to dhi maber. Tije ni to dhi maber kendo itiyo maber kendo ka di manyo pesa ni moro tiyudo. To kaka imedo tiye nawacho obwongo nigi chemicals moko kata hormones waluongi kamano. Kaka imedo tiyo gi gini omedo donjo obwongo ni odhi chopo kama koro hormones ka moko interfere godo, moko ni malo, moko ni piny, makoro ok ginyal balance. Seche go ema koro chopo kama ilokorie e janeko. Koro mos kaka imedo tiyo kode tije gi to dhi maber to obwongo ni to medo kethore, chemicals ka medo rume dendi, ke moko medore mane onge machop kama koro ok inyal control e kendi. Wantiere kod pichni ka mag obwongo daktari. Seche ma pod waketo pichani ka wadwa ni mondo wamake maka kuom dakika matin abodo gi pichani bang'e matin. Ni mulonwa kidieny moro kanyo ni gini nyalo mako nyaka nyithindo ma pod tindo. Nyathi ma pod tin moro nyalo bedo ni genetics family ne ntiere kod ng'ato mantiere kod schizophrenia, ok ang'eyo gima nyalo trigger mar nyithindo matindo. Nyathi matin ni moro koti gi njaga, ok oti gi kong'o. En nyathi ma ok wanyal wacho ni obedo exposed to gik manyalo trigger gigi. Gito thothne ang'o ma timore e obwongo gi kata ang'o ma miyo gini nyalo neno kuom gi. Nyithindo matindo gima nyalo kelo gini kuom gi udhuro. Nyathi sama onyuole from conception sama ng'ato mako ich cha nitiere kaka ikonwa ni the first 3 months dweche 3 mokwongo ok onego bed ni ng'ato tiyo gi yath moro amora, ng'ato ok onego bed ni timo gimoro amora manyalo tumo nyathi mane iye nikech seche gi ema nyathi dongo. Seche gi ema gimoro amora nyaka obwongo iloso e dende, gimoro parts te mag nyathi itimo nade iloso. Koro ka gimoro amora kitiyo gi yath moro amora e kindego samoro kata kong'o kata ok gibedo yedhe mamiyo ji mergi kata yedhe mana mag osiptal, ginyalo dhi obwongo nyathi ma bang'e konyuole to obed gi ranyisi mag tuoche gi. Mopogore gi mano, sama inyuolo nyathi chon ne nitie gik moko ni assisted delivery ne ywayo nyithindo gi chuma matinde ok tim. Nitie gik moko mane konyo godo mon mondo nyuol e process kata yo mar nyuol no. Inyalo yudo ka nyathi obwongo ne odhi odiyore kata gimoro tuomo obwongo ne ma bang'e obed gi symptoms kata ranyisi mag schizophrenia. Koro chakre conception to pregnancy to birth, even after birth, mane pidi nyithindo mipiro iyudo ka nyathi sik gore piny sate iwe to en osiko gore piny to seche go to kinde kare gorruok piny ma sate ne dhi hinyo obwongo ne ma chieng' moro chop kama osebet maduong' kata bang'e ineno kochako bet gi ranyisi mag tuo mar schizophrenia kata neko. Ma en ote makende ne joma mine mapek bende seche ma imako ich
nyaka iritri maber. Kik iti kod yedhe mang'eny. Bende kik imadh kong'o, kik iywa ndawa. Seche ma ikonyori te matek mondo mi ikonyri e osiptal mondo mi yud kaka inyalo gol nyathi e yo makare e seche ma inyuole ni mondo mi kik gimoro amora tungo buongone. Seche ma nyathi pod tin mirite ni te mondo mi rite maber. PD en joma marito ni nyithindo, to seche ma ionge bi ng'eyo kaka nyathini chal, koso ibo bole bola kanye bang'e ka schizophrenia odonjo ko kibro chako paro ni debede ni koth no chako goya gi kanye. Yena wakaw yoyo ka waduogo to wang'iyo yore mag thieth kod kaka inyalo geng'gi. Kik dhi mabor, kik isudi. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. All right, listen up. Collocates is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Dial *811*709# to get How Great Thou Art as your Skiza tune. Magiginango, maintugo machalnade, simurutum, Vijauru, Linguru. Indini tamri wach dida chakre chon, gik matimre gi dino kotimre. Aito, sani inidwa no mi thuolo mar paro, bende ng'e gimitimo. Samora mora ma in yudo sime, ikawo ga otas mondo indik gik mawacho. Koro, an gi mich moro matin, manadwa ni mondo ami, mae mari. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. $621 candidates out of 965,501 were reported to have been found engaging in examination malpractices. Penj mar klas 12 KCSE ma higa ni orumo ayanga kawuono, ka migawo mar somo yango ni ne giyude lipode 621 mag kuo penj. We know, for example, sex workers are criminalized and they find themselves also in and out of prison. We know groups like people in drugs that are criminalized, I've spoken about them. And the whole industry around the drug use, you find again they get themselves into prison and that results into higher prevalence. Jokanyo nyiso luoro kaluwore kod medruok landruok kute mag ayaki e ute twech ma pacho ka. Hello, maka koth chwe to ridore. Ka chieng' rieny to mukore. Kama puro onge, puothega pi otero te. Kiondko medore e chuny jopiny kaluwore kod sienyruok mar lowo katuk deyo ei Nyakach.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Neko kisenene kuom ng'ato, onyalo bedo kuom nyithindo, onyalo bedo kuom jomadongo. Isenene kuom dweche 6, kapok ochopo dweche 6 daktari wacho ni mano ok nyal wach ni en schizophrenia, ok nyal wach ni en neko. Idhir daktari, otimo ni tests kata omi penjo mopogore opogore miduoko ma en ochuo tik ni mano en schizophrenia. Daktari gini nitiere kod thieth koso? Erokamano Nyaruth, gini nitie kod thieth mane ber ne ng'eny tuoche gi gin gi thieth. Dho ni mag genes kata pod dong kare kaka imuonyo yath nyaka chieng', lakini nitiere yath michiwo iluongo ni antipsychotics. Gin yedhe ma dhi to chemicals mana wacho ni moko dhi malo moko dok piny ka giketo gi gibet kawaida. But achiel kuom gima waseneno kata matimore e thieth ka ochakore chon mana wacho ni early onset ka kochakore ka ng'ato pod tin kana kokawo muda mang'eny ka ng'ato pok othiedhi to chango ne tek. Inyalo keti yedhe gi to mondo symptoms ka dhi piny kabisa to bet ma tek. Koro inyalo bet kitiyo atiya gi yath, itiyo gi antipsychotics gi to wawacho ni prognosis bet mapua. Koro nitiere yedhe mag antipsychotics michiwo, to nitie therapy waluongo ni psychotherapy, wuoyo. Kosekete yath pacho oseduogo kare to samoro nokele gi stress, samoro okele gi weche mag gik makech mwatiyo godo gi. Koro kosekete yath ma pacho bet kare ma ng'ato nyalo wuoyo, inyalo winjo gima wacho, timbi winjo gima ng'at machielo wacho, to watimo ne gima iluongo ni counseling kata psychotherapy. Matiende ni kelo ng'ato wuoyo kodi, nyisi gima onego itim, kaka onego iritri, kaka onego avoid kata iwe substances makelo gigi, ka ne en stress moro kaka inyalo prevent stress no mondo kik gigi chandi mar muda mang'eny. To ka en mar genes cha, to otek, iketie yath, wuoyo bi wuoyo kodi, lakini inyalo muonyo yath nyaka chieng' kata nyaka chieng' itho, nyaka chieng' ngimani rum. Koro nitiere yath pharmacological, nitiere counseling, kasto social support ma en family. Tuoche gi tuo mar neko kata mar schizophrenia ok en gima yot. Odwaro ni mondo ji obed machiegni kodi, pastor ni obed machiegni kodi ka lewoni seche te, joodu obed machiegni kodi ka ging'iyo ni ti idhi nade, ging'iyo ni to yedhe gi bi muonyo, be imuonyo yath maber, bi adhiya to prescription kaka daktari owacho, clinic follow up, bi idhi e clinic kaka owinjore. Koro thieth ok en gima ichako kawuono titieko kiny, en gima kawo muda mang'eny. En gima kawo muda. Adwani mondo mi koro idonjne e weche mag discipline, e weche mag thieth, nikech samoro gin yath mimuonyo. Pek mar yath mimuonyo, iwacho ga ng'enyne ni nitiere kaka gino osedhi mobedo motegno, koro teko mar yath bende thoro bedo malo. Ok ang'eyo, inyalo nyisa kama ne en adier kata ka en oyo, kata kaka imedo muonyo yath e kaka iduoko ni yath piny kata teko mar yath piny. E seche ma ng'ato muonyo yath, ere kaka onego bed ni obedo disciplined? Kapo ni ng'ato default omuonyo yath to samoro oweyo kod weche ma kamago, challenges pek monyalo yudo nyalo bedo kaka mage. Ruth, muonyo yath ok yot, kata in ema oketi ni idwa muonyo yath pile pile nyaka chieng', ok en gima yot kabisa. Koro en gima dwaro a lot of patience. Onego ibed ni iori, ibet gi geno ni kiny onego adag ngima ma kiny kendo amed timo gige kaka dwarore. Koro iketie yath timuonyo, nego bed ni muonyo ka en saa 2 kata ka en saa 1, sani miwinjore gi daktari cha nyaka iluwe mowinjore. Nikech saa kimuonyo yath ka en mimuonyo dichiel, kok imedo kendo dose ne to dose teko ne mane ni e dendi cha dok piny. Koro nego bed ni ka en saa 2 to en saa irito ne saa kabisa. Kendo en yath ma ok lewne kata odiochieng' achiel. Ka omiyi tarik mar klinik, ok ni kawuono dhi e klinik, iduog bang' jumbe 2 kata iduog bang' jumbe 3 kata dwe, en sama nyaka irit klinik ni. Kaso onego ibed gi ng'at maparo ni wiwa wil, kendo sama obwongo ni nigi tuo ni to wich wil di medre, kana wacho ni achiel kuom ranyisi en mar wich wil. Koro inyalo bed gi reminder kata ibed gi ng'at moro manyalo paro ni kuom medications. To gima onego itim mowinjore kabisa en muonyo yath maber. Yath kimuonyo muonya maber, tije gi dok kare, gimoro amora timore. Ng'ato dipe na ang'o miyo ka yath nitie to ang'o miyo jonek ni pod wuothe e chiro, ang'o miyo pod gidhuro ma gin kamoro amora. Kendo gimedore kinde ka kinde. Nawacho ni tuo mar neko nyadi mang'eny ji neno ni en upongi gi jochiende. In demons mantie dendi, iteri e kanisa itim lemni, iteri ka juoga tim achiel 2 3 to pogruok onge ma ji timre nade, ji weri kodi. Nitie line matin, akia kata jochiende be nitie, akia kata demons be nitiere, lakini ka gintie to line mar neko
gi jochiende tin kabisa. Koro kata ka nochako to jowene jochiende mo biro ni kata en gima nodirni to setere kanisa to tamore dong ikeli osiptal koro mondo wang'iane ka yath pe dhi tamore. To gima jaka ging'e ni kokaw muda mang'eny kapok ochake yath to chango ni bet matek. Ma wach moro ni niko ok thiedhe osiptal chama en gima ok onego bed ni wabedo godo, neko inyalo thiedhi kendo ng'ato nyalo dok e ngimane makare. Ma kapo ni ng'ato tiere kod nyaneko mantiere chandruok mar schizophrenia tinyalo temo matek mondo mi tem ane imanye ni thieth. Dr. Carol wacho ni konyruok nitiere oko ka. Daktari watiere ga kod jomoko ma bende thoro mako kata jonek nigi mantiere joma tuo mantiere kod schizophrenia ahinya joma mine kendo iyudo ni ng'ama miyo ni omako ich onyuol kata e street onyuol kata e pap kata e chiro. Bende wanyalo bedo kod case ma ng'ato min gi en janeko onyuol e pap to gini ok ne ringe anyuonde kata kapo ni ringe anyuonde monyalo escape kata ka onyalo tony kaka inya nyithindo ma inyuolo ga gi jonek ni ma ineno ka janeko to entiere kod nyathi matin ko weche ma kamago. Ruth jok manyuol ok ni an ka gi neko to nyithinda te manyuolo dhi bet gi neko. 50% awach ne ka nyuolo nyithinda 4 2 nyalo bet godo to moro bet maonge godo ka gin 2 to 1. Koro ok ochuno ni nyathi moro amora monyuol gi janeko nyaka bet janeko. Gini yudo ka min gi janeko ni street to eto nyuolo bet maber ko yudo ka ng'ato okonye to nyalo dhi school motimo achiel 2 modhi mbele gi ngimane. En page laktar ko kalera mogi TV ngima en mwandu. Dr. Carol wachonwa kacha ni gini nyalo thiedhi to kapo nono ni in janeko kata gini ringe anyuola to kod atamalo 50 nyithindo minyuolo moko nyalo bedo jonekni moko bende ok nyalo bedo jonekni. En mana ni king'eyo ni nyuolo nyathi ma joneko kata anyuola ni ong'eyo ni nyathi in janeko to nyuolo nyithindo. Ere kaka wanyalo konyo 50% machielo ni mondo mi kik chop kama wacho ni nyithi ng'ane 2 ka bende nolokre janeko kaka en. Bentiere kama wanyalo konye godo e age ma pod tin ni. By site monego bene wa involve different departments and different sectors. Sama janeko senyuole street onego bene jo children's department bibiro gi take care of nikech mano koro kargi gi kawo nyathine tere kama owinjore nikech nyathi kapotin to ok owinjore nodak e street. Koro ka kosetere children's home moro kata kama owinjore titem ng'iye ka be en gi symptoms gi kata ka ena kawai kako medo donge kaka symptoms gi biro neno kata ka gionge. Koro children's department onego bini kawo nyithindo gi. En mani janeko be seche moko tije tek. Inyalo dhi ni dhi kawo nyathine to olokore kodi monegi. Koro iketo rules, iketo gik moko in place mag adoption and so many other things ma jo children's department timo to gikawo nyithindo gi to bedo rest in a children's home. Pono ni koko thiedhi Dr. Carol. Inene wuod ng'ane to nitiere kod schizophrenia, wuod ng'ane to janeko odhi adhiya kamano. Nyisa complications, nyisa ni gini nyalo dhi nyaka kanye. Complications odhuro nikech sama in janeko ma pachi ok ti maber onge gima moro amora minyalo timo. Ok ibed productive e society. Ok inyal dhi mbele gi sombi. Ok inyal timo gimoro amora ma owinjore itim. Sama ok ibedo productive ni to ngimani ok dhi kare. Matiende ni ngimani all round ya affect ngima mari, ya affect ngima mar joodu, ya affect ngima mar society as a whole. Ichalo gabeji, ichalo ng'amo keta kanyo. Koro ok in productive, ok ikony gi gimoro amora. Oma onyalo kata kelo thoni nikech seche ma koro wiyi ok ti maber, nyalo po ka gik moko kaka anto ka onyoni e ndara, nyalo po kilwar kata e pi, nyalo po kata kinyono waya mar stima ma bende nyalo kelo ni chandruok. Ng'enyne iyudo kigogi e streets, iyudo ka gikawo gir ng'ato, ogogi e streets, iyudo ka kwanza sana jonekni manyiri, iyudo ka ji rocho nyaka ratichgi. Ji timonegi gik maricho e street manyalo miyo gichopo kata kuma koro githoe. Daktari wang'iye geng'o nikech wacho ka pile ni geng'o ber maloyo thiedho. Bentiere kaka wanyalo geng'o gini? Nitie minyalo geng' mag genes kata nawacho ni geng'o tek. En mana ni wanyalo avoid triggers. Kane in gi genes inyalo avoid gik moko kaka kong'o, stress, kanyalore avoid stress avoiding to tek. Lakini gimonego watim kendo self care pod konyo ka. Negi heri appreciate gimitimo. Inyalo get enough, plenty of sleep. Nindo mineno sa ji mang'eny ok ohero ni. Ng'ato neno ni seche ne mar nindo no mano sa moketho. Nindo ber ahinya ne obwongo. Kich sama nindo no to obwongo ni relax, obwongo ni chako manyien. Ichalo ng'ama refresh kati i restart mondo ti maber.
koro nego watim exercise, watim meditation, mindful. Ibet kierori, ki meditate, idhi bet kari kendi, I reflect kaka life ni en. Itimo gik ma konyi. Avoid alcohol and drugs. Refrain from caffeine, coffee. Coffee be onego beni waduoko piny nyadi mang'eny. Kisiki tiyo kode sate to dhi obwongo to nyalo miyo chemicals ka bet mang'eny. And then maintain connections with friends and families. Onego ibed gi tudruok maber gi osiepe, gi family ni, gi kanisa, pastors, community as at large gi konyo mondo kik gigi timre. Ne winjo kimulo kar pasta kanyo daktari, miwacho kata ni pasta bende iketo machiegni mondo mi olim ne ng'ato, mondo mi oket ng'ato machiegni. Mar pasta ni okang'eyo kaka tiyo, mori nyalo lero na nikech ine jalony ine daktari. Debede ni seche ma iwuoyo gi pasta to omedi geno, omi hope. Omiyo itulia kata iwinjo ka ne pachi kwayo mang'eny to koro pachi duogo bedo mokwe maber ema konyo. Nikech kapo nono ni en tudruok kata en gik mogajore obwongo mang'no kel chandruogni. Pimna kama tin to watude code connection with friends and family. Kaka bedo gi family ni nyalo duoko chien neko ni ka intiere gi neko. Nyadi mang'eny sami dhi e kanisa to kia, kidhi e kanisa okinyi to kia godhiambo, tiwinjo kiduogo ka in fresh. Iwinjo kiduogo ka ichalo a new creature, ng'amo chwe manyien. Koro sami dhi e kanisa, pastor en jaocho, odhi okoni weche majiwi. Kanise lose hope, ochako keto hope no, okoni ni nitie ngima manyien, nitie gik mabeyo, geno nitiere. Koro sama pastor osekoni weche mabeyo gi, tiwinjo kobwongo ni dhi makwe, ma relax to symptoms nyalo dok, kata ginyalo rumo, kata ginyalo kwe. Family and friends, sama in gosiepe, in gi family ni, gimoro chandi, yudo ng'ato, umedi paro, yudo ng'ato, ukonyi, yudo ng'ato, umi kata plan B mani yonge godo. Seche gi yudo ka paro mane in godo mang'eny, pressure mano pongo wicha, dok piny. Koro bedo gi family, bedo gi friends, bedo gi pastors, jite ok en gima daktari kene mathiedho. An tija en mana chiwo yath. Sama se chiwo yath, ta dhi duoki dalau, kata dhi duoki e community. Onego bene jogi nitie gi supporti, family paro ni yath, osiepe biro limi, gin penji kake gidhi, to life dhi mana mbele. Bedo ga kod cases ma samoro ng'ato mi yath, to onge kod support system ne ok ber ahinya, family ne yudo ka gik moko kaka coffee podo madho, kong'o podo madho, chances ge mag chango dhi bede koso dhi dok piny, koso dhi kawo thuolo malach. Iluongo ni prognosis. Prognosis bed poor kasabi onge gi good social support system. Iyudo ka ng'a par ni onego imwony yath onge, ng'a teri e klinik ni onge, ng'ama jiwi seche tedo. Unawacho ni mwonyo yath tek. Onego beni ng'ato jiwi kinde ka kinde. Sama jogi onge manego beni jiwi ni, iyudo ka weche gi bet matek. Miwachi ni deni in kendi e piny ka. Inya yudo ka ni complicated, yamua ni commit suicide. An kora dhi dera nikech onge gima dwar. Tuo man go ni be yo moro manyalo manyo godo pesa onge. Koro chopo kama sama support system poor, to compliance to medication gi gimoro amora didwaro mondo iyud thieth bedo matek. Daktari aduoko ni erokamano makende kuom kawo thuolo, ibiro wago mbaka kotenore kod chandruok mar neko. Inyalo duoke chien, inyalo geng'e, kata ng'ato nyalo dak kode to yudo yath kata yudo thieth e yo makare. Wach mogik minyalo weyo wagodo Dr. Carol. Erokamano ahinya Ruth kuom rwaka e studio kawuono. Daher mondo anyis ji kata jiw ji ni tuoche mag mental health kata tuoche mag paro nitie, kendo gidhuro mang'eny. Ng'ato ka ng'ato kawo thuolo mare, kawo initiative ne mondo ng'ire ni mental health ne to chal nade. Ong'ire ni to kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath cha, ang'o manyalo timo. Self care mane wacho ka ji ritre maber, ji oherre, ji otim gigo mamoro gi mondo kik ichope kama ibedo gi disorder ma koro dwaro thieth. Poni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye? Poni ng'ato dwa tudore koda inyalo yuda osiptal mar Homa Bay County Referral Hospital kata Oasis Doctors Plaza. Namba mar simu en 0724261869. Inyalo nuoyo? Abiro nuoyo 0724261869. Erokamano ahinya daktari. Daktari wacho kacha ni herri. Kaponi ng'ato nitiere kod chandruok ni family, miyouru support, joti kanyakla mondo mi okonye. E gini yedhe ma imuonyo kuom ndalo mang'eny. Jiweura jiwa, wuothura wuotha kode okang' kokang'. Gikone to
obro dhi maber. Gikone to obro dhi maber. Okacho ni onyalo obro dhi maber nikech gigi duto te chakore mane obwongo. Ka wasedhi mwaketo obwongo ni gini biro timore maber to waketo maino madwarore kaito obro dhi maber. Ni tim duto te momiyo chenro ni obedo kare. Erokamano mang'eny ni daktari wa. Erokamano Dr. Carol, ne johera jochenro mar penj laktar ni. Erokamano mathoth. An iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani. $1 en kun minyalo chamo go mena, inyalo chamo go bambla, inyalo chamo gi rech mbuta, inyalo kata adho galia kata adho marade.